Tugo matindo matugo tuke mag chess mabende nobedo joloch e tuke mag pinje Afrika noyudo rwak makende e lap ndeke ma JKA Nairobi e kinde mane gimolo ka giwuok e boma ma Harare piny mar Zimbabwe. Kenya notieko e thuolo mokwongo e kind pinje 16 manoyudo e tukegi. Kenya noyudo midila 10, 4 mag goldi, 2 mag silver gi 4 mag bronze. Kenya nokawo goldi e kidieny ma jotugo ma hikgi ni piny mar 16, nyiri ma hikgi ni piny mar 14, kidieny ma manyuanda mar jotugo ma hikgi ni piny mar 10 kaachiel gi nyithindo ma nyiri ma hikgi ni piny mar 10. Kenya ondiko historia e tukegi tok kawo loch kuom thuolo mokwongo kochakre higa 1976. First position with 8 out of 9. I thank God for that opportunity to be there and the win, because I had a lot of fun. The competition was tough, met my Kenyans, learned a few lessons from the game, and I'm so grateful for that chance. It's easy to look at this and think it's something that has just happened, but this is the result of 6 years of consistent hard work by some very talented children. And I must say that a lot of credit goes to the federation itself, because chess is one of the best run federations in the country, and we've had a lot of support from the ministry. So it shows you that, with the work we've been doing, the training, holiday training, even the training that we did before the team went, so it's paid off. So, and we are so happy for our boys and girls for giving us such a great performance and such pride to our country.